Fred osewuoyo, osewacho kama ting' nitie. To kendo gima damedi, ing'e ni king'iyo masira matimore kata monj matimore Gem gi, odhi owuok nyaka korka arita kwe mana miwacho ni oma ng'ato gimoro, okwal ng'ato gimoro, to odok korka nek kendo. To kaachiel kod timbe mag anjawo mag bembo, to gi rocho ratiro mag nyithindo matindo manyiri. Iyudo ka samoro obamb nyathi kaeto ochak onege. Koro nitiere maundu gi njore moko ma odonjo ei gweng' ma samoro ok diwach ni gin ji maa mabor. Gin mana ji ma samoro luorore e iye kanyo. Koro ting' mana kowachega e chenro mar police, community policing, nyaka japiny bende kaw ting'. Kapo ni nitiere watni kata nyathini moro ming'eyo ni samoro dhi marach, to mondo mi irieye, mondo mi ikonye, kawe mondo ichiwe ne apisas mag arita kwe mondo okonye. Nikech koro kiny samoro weche ne lokre ma koro ilal kodgi nikech samoro gisebedo marach e giketho arita mar jopiny. To nyalo biro bedo ni marach. Koro kik waum kapo ni wantiere kod wedewa ma samoro timo gik nikech gitimo gi mana e gweng' kanyo. Ng'ato ok nyal wuok okalo ibamba moro piny moro nono kobiro bambo nyathi matin e kor gweng' ma kae to negi. Faida ma samoro oyude gino be onge. Matin nitie maundu moro matimore mana e iye kanyo. Jopiny nyaka bende gin bende gikaw ting'. To kapo ni osechiw report to joma koro owinjore bed ni koro keto report e tim maneno ni arita oriti makare Gem owinjore bed ni kawo okang' ma kamano mondo mi gitime. Mano bende e ranyisi manyiso ni otimore Mawego cha. Ing'iyo ni koro kaka nosewang' tesen mar obila to koro sani kendo jopiny ywak ni koro arita bende onge. Koro japiny bende nyaka bed kod ting' ma en bende omako mar neno ni arita kwe ma wantiere godo ni wanyalo rite e yo machalo nade. Ma kapo ni nitie ng'ama ma samoro timbe ge jendeke e kindwa tikawo okang' mar chiwe ne jogo matayo chenro mag arita kwe. Koro duong' wiye jaduong' Jaibon.